Wadhi nyaka e kaunti ma Siaya kama bang' welo mar manen jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mar teko e pacho ka. Jopiny kar chung'od bura no osebedo kuom thuolo ma hawo higa achiel maonge jaod bura margi. Kata kamano koro ginyiso ikruok margi ni yiero ma adundo mowinjore otim kono bang' commissioners mag duol matayo yiero gi kiewo IEBC chamo muma kendo chako tich ayanga. Kaka jafwambo marwa Steve Biko leronwa, jopinygo okwayo kwe e kinde ma kampen biro chakore mar manyo jaod bura manyien. Od bura ma Ugunja dodong' nono tok jatend piny William Ruto walo mane en jaod bura makono Opiyo Wandayi kaka jatend migawo mar teko e sirkal man Manywanda higa mokalo. Jopiny kar chung'od bura no wacho ni gisebedo kod fuok kalore kod onge mar jatendgi, gino mosethiro chenrogi mag dongruok ahinya te sekta mar ohala mane jaod bura machon kete omenda mar bugo ohala. Ok wawinj maber nyaka nyo wachak bedo maonge MP. Kinde manene wan kod MP nitie kaka honorable Mr. Opiyo intellectual ma wan mogo ne miyo waga gimoro kaka wan jo ohala nitie kaka Opiyo nene bugo waga gimoro kata twaholi ohandwago. To nyaka nyo koro wabed maonge MP ok wan maber ahinya. Kata mna koka yuto koni waneno ko handu opodho ok wanyal yude gimoro mwanyalo bugo go ohala kata mna koka liete ka ng'ato nigi sida kaminyalo ringo kichome onge. Wasebet aminga kawa onge jatendwa manyalo dhi ochoro weche magwa machandowa malo kucha. To nyocha wabedo kod mor sana kwa winjo no oseyier duol matayo yiero IEBC. Bang' commissioners mag duol matayo yiero gi kiewo IEBC chamo muma kendo chako tich ayanga, jodak ma Ugunja koro kwayo duolno mondo luong yiero mapiyo mar reso gi midhiero mar dak maonge jaod bura. Yiero wadwa ni kolewa ahinya to bed 3 months kalure kod kaka nyose yier jatelo mar IEBC. E kinde no negi kwayo kwe seche ma kampen biro chakore mar manyo jaod bura manyien. Koro sani nyose yaun wanyalo yiero MP marwa ma Ugunja constituency. Ana wacho kenda nuoyo kama ni wan kaka jo Ugunja wan wadwa ni mondo wayier gi kwe kata mana ana wan kama chung'ie ni okang'e na bro yiero ng'a kata ana wan kaka nya Mombasa benda wamo chung' anyalo chung' mondo yiera MP. Koro in ng'ati mibro yiero no in nyato gima wadwa ni wayier gi kwe ok wadwa ni mondo wadhaw ok wadwa ni mondo wagore ok wadwa ni mondo wayany ng'ato ni ojende kata jopiny kik wabedo jok mayie mondo ti kodwa e lweny mag gromo na moko ka mwanduwa kaka jo Ugunja kethore. Omiyo kaweyo gi mano to en ni wadhiuru yiero gi kwe. Ewi mano gioro te ahinya to ne josiasa mondo kichre gi chien mar miyo gi thuolo giwegi mar yiero jatelo manyalo tiyo negi e yor uyanga. Akwayo jotendwa mantiere e gwengewa ma Nyanza kik gidonjre e yiero ma Ugunja. Gimi jo Ugunja thuolo mondo jo Ugunja oyier ng'at ma gihero gi chunygi. To weche mag chuno ji kod jotelo wan kaka jo Ugunja watamre. To warangru jatelo manyalo tiyonwa maber ok jatelo mosiewnwa ni ema otinwa nikech wan ema idwaro ni mondo wan ema wadwaro mondo tinwa ok wadwaro mondo watini jopiny. Omiyo ka medo siro kuom weche mag IEBC moseyier mondo mi obi okonywa ka. Yieuru mondo mi ng'at ma jopiny oyiero mokalo mano en ng'ama oland. Kombo od bura ma Ugunja oseywayo jochung' mohewa 6 ka giduto giikore mar biro rakore debe ponono IEBC oluongo yiero. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jatend migawo mar omenda John Badi ogolo siem ne duol mochung' ne yiero